Le kaunti ma Migori dwaro mondo miten kaunti ma Migori onywangi e chenro duto mamulo jogo modak kod ng'ol e kinde ma bende gipuoyo kaunti ma Migori kuom wang'ni keto bajet mar loso nyasi mar odiechieng jogo modak kod ng'ol ma idhi tim e dwe manyien. Joma nigi ler mathoth. E seche ma bende ikruok ne nyasi mar odiechieng mar jogo modak kod ng'ol ma ochan tarik 3 mar dwe manyien dhi nyime e kaunti ma Migori. Jogo modak kod ng'ol dwaro mondo koten kaunti ma Migori koro nywangi malong'o e chenro duto mamulo jogo eko modak kod ng'ol. Joma ong'ol gi kawo tele ko jakoma gi David Omuga wachni gimor katen kaunti ma Migori wang'ni koro paro mondo kosir nyasi gini. Kata kamano gidwaro ni jogo modak kod ng'ol onywand malong'o e chenro ni kaachiel kod mamoko. Gimoro amora mitime iye mondo mi nyasi ni ochop kare kik we wa oko ma itime tokwa kokwa ng'eyo. I just want to thank the county government for doing the budget for us, personal living with disability, and we also want you to stand with us in every area and even involve us in the county activities as PWDs. Nitie program swato kwa bedo involved. Wakwayo ni wabed involved any committee mondo our representation bo bede those committee. Joma odak kod ng'ol wacho ni kuom higni mathoth osebedo kawo wegi chien e yore duto. Kata kamano gimor katend kaunti ma Migori koro chako dewo wang'gi. Ok osebedo maber nikech ok osebed kiketogi kata kikawo pachgi e gik madhi nyime Migori County. Taparo ni ma en chakruok kendo dhi bedo maber. Se knock the offices mang'eny ka mondo wane kata governor. It is not easy mondo wane governor mbogo chila yako kaka osiepwa mwasebedo go for kanene Senate. Kendo wanyalo paro ni kata mana bill marwa sama ne former governor Obado ne tiyo ne en mno wadhi kumo ka obindwa motero e Senate ma odhi osomo kaka achiel competition mano biro handle kono. Koro leadership moseluore wasebedo kwa knock here and there to setamo wanene. Roda tebo wadi nyaka ne 10 counties chakre higni malo 12 mokalo. Onge kony malong'o ma giseyudo kawuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori. An dhako modak gi ng'ol tan gi business to pok ayudo any empowerment moro manyalo wacho ahinya manyalo uplift my business. Alafu secondly kwadok e sports jitimo sports to us persons with disabilities pod wapok onenore Migori County. Nakwayo sani wadhi Makueni to wadhi mana on our own ladies. Wadhi tugo Makueni with no support from county government. Kaka wanyalo get market linkage ma by the end of the day kik wabed jo kwecho to wabede joma nyalo chako konyo county nikech ka jogi gitimo a lot but they are being neglected. Joma ong'ol wanire margi mar dongruok ka hukum ten piny owacho ma kaunti ma Migori koro setudi kod rem mar kaunti ma Migori e loso chike matayo jogo modak kod ng'ol ma bende ong'ere kaka Disability Act. Kata bill marwa pok owuok. Wasekedone to pok owuok. Believe that act will sort out so many issues affecting persons with disability in the county, and therefore in solidarity with persons with disability in Migori County, we are also asking the county government of Migori to provide that document on that day, because that is the meaningful involvement and engagement of the person with disability. Joma.